En kinde makare kendo kamoro moro miluwa jera malulu TV ma indi en Kuku mar Wach mabende ma indi en odiochieng' mabende warango achiel kachiel weche mabende nobedo katimore e juma noero mokalo. Magi e king'engi gin weche mag siasa nikech ma indi e higa mong'oni en higa moganda ochimo yiero maduong'. Abro miyo jal ma wan godo thuolo e studio kaendi mabende en jal morango godo weche gi achiel kachiel mondo mosu kaeto wadhi nyime kod twak machalo kama Wach studio. Erokamano nyikwa Ramogi, an nyinga Richard Orengo, an an od Kisumu County. Erokamano nyari Richard Orengo rwaki kenda goni otwana kuom bire studio kaka ing'eyo ni pile pile wabiro kendo warango ni to weche manotimore juma mokalo moloyo weche mag siasa gin weche machalo nade. Sani ere waneno ka koro duond od bura mar KANU nowacho ni gibiro lando ni to gin kaka KANU gibiro siro ng'awa e yiero maduong' mar aboro. Ne giwuok oko kendo giwacho ni gibiro siro Jubilee Party. Iparo ni KANU siro Jubilee Party nitiere kod medruok mane ne Jubilee kata onyiso nade? Onge value ma bedo ni KANU owacho ni gidhi support Jubilee omedo e Jubilee kata ogole kod. Nikech KANU as always, KANU en part of Jubilee coalition. In 2013 ne gin Jubilee coalition. We don't expect ni would Daniel Arap Moi maen wuon Uhuru politically inyalo chung ni koro pingo Uhuru chung mar Uhuru presidency. Koro work marker ken work ni KANU has always been in Jubilee Party coalition. Gik moko man Nick Salat nyocha wacho e meeting mag NASA magora paro no wuo at his own capacity, then an excitement moro ma omayudo ni tie crowd manono mudo wuo ne mowacho gik mowacho, but an ing'e ni KANU to nanya believe ni nyabire e NASA nikech KANU has never been e NASA. Mano mokwongo. Number 2, onge kura mane KANU dhi add e NASA. Biro KANU e NASA en mana for impression, mondo create impression ni bana ji mang'eny wan go e NASA, but onge kura mane KANU dhi kele NASA nikech kaka ing'eyo maber ne KANU bedrock mar KANU en Rift Valley basically in Baringo County. To Baringo County kwa ng'eyo kura mane Jubilee do Baringo County almost Uhuru won Baringo County fair and square. So okwanyalo wacho ni nitie kura mane Jubilee dhi mede e NASA malisha hii. Romo manyocha waneno katimore kind Mama Ngina Kenyatta gi Moi kanyo ching'eyo ki ng'ama owinjo siasa maber. Tibro neno ni nitie gima nyocha timore background. Aparo ni wuoyo mag Nick Salat go Nick Salat ing'ene en mana secretary general mar party. Aparo ni ng'ama Gideon oyiera mondo bed kanyo, but onge any authority in that party. Nikech party no pod en party mar baba gi mama. To baba gi mama en Arap Moi. Kanyo chineno kama Mama Ngina oromo gi Arap, alafu Uhuru Kenyatta be odhi mol Cabernet Gardens mo wuoyo gi Arap. Bang' mano timi mani KANU goro odonje line. KANU has always been there. Onge aparo ni ndiye mana siasa menyochi goyo kanyo. To siasa giking'iyo ki deeply king'ayo jo siasa and siasa targeted to undermine William Ruto. Nikech Uhuru gi Gideon gi jimo seng'ere from childhood. Gino siepe, get friends. Okapar ni nyalo antagonize each other. The problem mantie ni the ruling class neno ni William Ruto is becoming too powerful in this dispensation. Kora paro ntie pumus majitimo to undermine. So don't even be surprised kada ka 2013 mwadhi election, 2017 mwadhi election ni. Don't even surprised ka running with Maro Uhuru change. So there are so many things. Manalo ko agreement mane giketo gi Ruto 2013. Agreement mane. Giketo ni Ruto pod the second. Onge wacho agreement. Gima nyalo nyisi ni ng'i maber ahinya idhi neno ka the role ma Gideon play. Yes. A Jubilee is going to improve and it's going to increase. To romana ka chalnino nyise ni eno obedo promise ni bimie le mwe migepe mpogoro pogoro. Inyalo nyise ni ka osayierwa kendo to wanyalo weni thuolo mondo mi oganda moko be jotelo. Ng'eng'e ni ibro neno ka wacho mo 2017 role mar Gideon e Jubilee is going to improve. Nikech magi are ruling families. Giving you but how do we position Gideon maka Uhuru tieko kopono Uhuru win 2017 ko tieko how do we position mondo Gideon obed ni tieka manyalo kawo telo. Erokamano Orengo. Tano ka sani riweche gwe komag vunjo party matelo tendo mambe na nore wege Jubilee mano timi kino kwa chande. Nyalo paro ka joba notelo na gene na ginjo batalo kira itu gini. Sani eri jotelo mag siasa sosiasa chako yuak nyoyo ka KANU bende biro kendo rew rekordwa. Gin be nyaka gi follow up nyaka giwach ni koro waonge KANU wana Jubilee Party. Ero kama indi wach matek. Bipane wach ni nyalo timo. Ing'e gima kireto murungi gini okong'eyo en ni forming Jubilee mondo bed chama achiel mondo ji te ovunj chama gi ne strategy moro tiyogo mondo oriwgo Mount Kenya gi Meru region e chama achiel, Rift Valley e chama achiel. Gideon Moi is not coming in as an equal mar Kiraitu Murungi.
kwa wacho political hierarchy, political family connection. Yes. Gideon Moi oingo Kiraitu mabor kabisa in that connection. Kiraitu enja lwedo in that setup. En ngam yoro ni cham los chama tim kamo. But the ruling people, Gideon Moi en ngam bete table. Sama gik moko bedo negotiated, kaka power bedo divided. So Kiraitu murungi kata ko complain mago does not really add value. Nikech en enja lwedo in this equation. Gideon Moi en won law. Koro Gideon Moi paro ne jok mano ketho duondo buche gi kata mana mar Kiraitu gine kende kata URP nitiere parties mang'eny mabedo but URP and William Ruto sani gisechako wacho ni gidwaro ni KANU bende owacho ni gin be koro gin KANU gin Jubilee onge inene jima wuoyo I don't understand ni jima wuoyo go te gin jolwede mesa Gideon Moi gi Uhuru Kenyatta gin yawuot wuon lo koro gik miwacho gite gin mag gi koro Ruto Kiraitu Murungi mago to jolwedo in this equation gin gima giwacho komata gin ginyalo wuoyo but gimanya king'e ni Gideon Moi en higher pedestal king'iyo power hierarchy ma Kenya omenyiso ni temo wacho ne kata kono neno tuo tunano kama oyie mane okelo Uhuru e siasa motegno miyangisi ni ng'ata ma complain e gima Uhuru timo gi Gideon Moi mano ng'ama go koko nikech en ok obede mesa ni decide power bedo decided a kind families ma powerful which Ruto is not a member of and Kiraitu is not a member of Erokamano Orengo kakoro were kod weche ko mag Jubilee kata mana timore KANU kod Jubilee waneno ka NASA joma mokalo chande ne giketo winjruok mopogore mabende ne gitimo Nairobi kaendi kane giwacho ni giketo strategies ka giro mondo gitine jopiny paro ni step ni kata okang' ero en okang' manyiso nang aparo ni NASA temo play cards gi close to the chest NASA dwani gi manage breakout gi make sure ni gi work together up to very close to deadlines legal deadlines mangato nyalo defect go to mara reo NASA bedo ni consultation obede a coalition mari mondo ngato make sure ni at least at the end of the day onge ngaiwa gi make sure ni ngato oyudo gimoro manyalo miyo gi dhego nikech king'iyo equation mar siasa ma Kenya ka NASA nyalo dhi nyime up to August kagin united kaka gin tieno to gidhi omburu gukinyi kagidhi kaka gin tie sani to gidhi omburu gukinyi nikech king'iyo kata statistics numbers mag counties gi representation counties mag NASA gi counties mag Jubilee gi battlegrounds NASA pod pek ne Jubilee in terms of numbers so ka NASA nyalo dhi elections kaka gin tieni to gidhi omburu so aparo ni brains behind NASA and the main worry ni how do we manage mondo chop elections kawan together to iparo ni iero jal mabiro bet ni otimo ne gi bendera ma indi bende nyalo kelo mikruok ni ko kata ngato biro feel ni en koro ok gino timore ka dwaro kaito owuok ntie wechare emino kana NASA temo delay naming candidate gitemo delay naming candidate mondo gidhi very close to time ma ngato ok nyal bolt out nikech ginyo ni ke gidhi elections together to gidhi omburu ginyo ni ka ngata chelo wuok kata ji ariyo to dhi ketho that equation mano mokwongo mar ariyo ngata mane NASA onyalo bedo wuondore kata bedo gi paro mok normal but the truth ending ngata mane NASA ng'eyo ni presidential candidate mar NASA 2017 mawantie ni August di bedo Raila Amolo Odinga mano gima ngata ma is live to the political equation ong'eyo I don't know me example mano kata Uhuru kata mana Kalonzo Musyoka kata mana Musalia Mudavadi ong'eyo ni presidential candidate mar gi NASA dhi bedo Raila Odinga I don't know me example kidwa ng'iyo rallies mancha gitimo in the last few days mancha NASA timo rallies to giwuondore ni bwana wamime Wetangula emolor rally ni ka ji se wuot koro Wetangula ema wuoyo mogik nyichi neno gima timore nikech ka Raila Odinga se wuoyo to jopiny koro tieko rally gidhi adhiya so okine ka ji adek modongi omako jopiny motegno ma ni kapok owuoyo to jopiny rite that's why neno ka ne gitemo gikelo Raila wuo kas ji moko wuo bang'e to ka Raila se wuoyo to be koro okometa ong'ich so aparo ni kata gin ging'eyo ni bana ng'ama nigi support motegno e NASA wakae en Raila Amolo Odinga to be ging'eyo ni bana Raila kopo ni chung' e toki tinyalo win gi to be ging'eyo ni Raila be kowacho no kochung' to supporters ge moko ok dhi bedo kodwe e NASA ji mang'eny ma supporters Raila ka Raila kochung' to gidhi bedo kode to is that support based national support mar Raila Odinga ma gidwa tiyo go to win this election iwinjo koro aparo ni kata gin ging'eyo makata ka giwuondore to na push and shove mondo ng'ato wach ni bana abeyo miyauru nono to awuok mondo omi bargaining power to because kata king'eyo iparo ni ng'ato kaka Wetangula
ere value moparo no nyalo kete NASA mochuno ni en manyaka miye. En ng'ama temo raise profile ne mondo ka sama negotiations amkoro giwacho ni opogo lemo mar NASA ni to be imiye gimoro. Yeah. Roko na nyorengo winyo ka gimacho ne roka na winjo utefamo ko bede kana ngato loso to temo wacho ni jok ma nitiere NASA most of them gitiyo godo teko mar Raila Odinga. Yes. Mane mana nyisi ni kata mana gin gingeyo ni oginyal ka Raila no onge. That's why no ka gin gitemo mana coalesce around Raila. Dakisike winjo ka wetangulo wacho ni bwana Kalonzo wang ne wena. Why are all of them always saying ni Raila wena? Tiende ni gi appreciate ni Raila is ahead among equals. Yes. Indeed, he are equal, yes, but he is ahead among the equals. Emo ya vitu macho ni mondo Raila mo wene. Amo mi ngaro wati Raila wene. Raila dakasi winjo ka wacho ni Kalonzo wene kata ni Mudavadi wene. Era gore. Ora ni senator rona ka NASA ne obedo kod romo mar gi mokuongo. E gonyo magel dore tageno ni neno rally no juma mokalo e weekend iparo ni rally no bedo successful koso kaka ng'at ma bendo lwanyo chama siasa nyalo rete nade. Rally was very successful considering ni Eldoret and home turf mar William Ruto. So rally in terms of attendance, yes, in terms of organization, in terms how the rally was organized, I think it was very, very successful. To no communicate ni Jubilee gimoro ni bana NASA nyalo organize rally kamora mora e Kenya kae. Kendo nyalo organize a very successful meeting kendo jo piny nyalo biro mondo winji gima NASA wacho. It's not ngeji mo cha creating impression no NASA nyalo mana organize rally Kisumo kata mana kama to NASA no prove ne gini nyalo organize rally kamora mora Kenya kae kendo gin gi support all over the country. And that's why strategic. It was strategic. Nikeji ngeni ntie impression moro ni Eldoret na en kama opposition ok nya donje ni en dala Jubilee kabisa ni mano kod gi William Ruto. Chal ka gimi wacho ni bana Jubilee wacho ni rally gi mokwongo gidwa mana the timo bondo. Yes. Jubilee be the timo bondo. No, I wacho mana example for example. Koro ka Jubilee nyalo biro matim rally bondo mabed mapek kamano to be nyalo yin Jubilee be karote organize gini maber. But I don't know me example. Kanyocha leaders timo political mobilization mag voter registration. Nyoji neno kara ilo di Embu, odi Meru, okadho Central, odi Mombasa, odi North Eastern, obiro Nairobi, owuotho Nyanza, owuotho Western, owuotho Ukambani. Uhuru Kenyatta, man president mar Kenya, ngera ele opposition leader. Onyalo kata mana decide no wuotho mane supporters areas ge kende. To Uhuru Kenyatta man president mar Kenya, mailo ni image of national unity. Yes. Ngeni presidency en orewo wate. Uhuru nyochi neno ko wuok Kiambu to dhi Kirinyaga. Ko wuok Kirinyaga to dhi Nyeri. Ko wuok Nyeri to duogo Kiambu. Ko wuok Kiambu to biro Nairobi. Ko wuok Nairobi to dhi Embu matin to duogo Kirinyaga. So en ng'ama nyiso luorre mane Nyanza kae. Ruto be ko wuok to dhi Eldoret, o dhi Baringo, giluora. Tiende ni nyocha ji ariyo gi ok ong'iyo Kenya kaka they are not using the position kaka president, deputy president to unite the country. Ginjima mobilize mana political mobilization areas mag gi jokabila mar gi jodala. Na be Nyanza, na be Kisii. For how long? Dala dek. No, ok Kisii no kala koringo ko dhi Masai kucho. Masai kama ni riembecha. He did not. They did not give the nation attention. Uhuru Kenyatta kaka president no wuothe all the counties, kata mana half of the counties. Kata ka counties okonya wuothe to no nego bino wuothe in all former provinces kaka president. No bino dhi Kisumu, odhi Kakamega, odhi Nyeri, odhi Mombasa, odhi North Eastern, mo wuothe provinces gite kaka president. Tingeni bedo ni owuotho mana Central Kenya gi Nairobi. Nyisi ni en president ma is very biased and does not use position mar president to riwo Uganda. En ng'ama ng'iyo mana joge ni an joga ma jodala wake makase mobilize to wan gi namba wang'eny to obro yombo go jogo. So aparo ni is important ni mondo wang'eni kata mana kaka president need to behave. Nyisi ni ok en ng'ama ng'iyo piny Kenya mangima. En ng'ama ng'iyo mana dala gi. Koro neno ni kada beto do wuotho nyaka Kisumu gi ne. Don't get president Makeni ngeni voter mobilization, he was not campaigning. Yeah. No go campaign ni mondo gone kura. No nyiso jo Kenya magin joge. Ngeni jo Kenya gin joge donge. Yes. No nyiso jo Kenya mondo wuogo oko mondo ndikro ombulu. Ng'ama nyochi neno ka wuotho Kenya mangima Raila Odinga. Raila Odinga mecho wuotho kaka president. Nikech Raila nyocho wuotho kamora mora. To nyiso ji ni mondo go ombulu. Uhuru nyocho wuotho mana Central. Ko wuok Kiambu to ringo duogo Thika. Ko wuok Thika to duogo madho chai Nairobi kendo ringo dhi Kirinyaga. So mago gik manya ko appreciate ni bana as a leader nyaki iriu Kenya. Nikech unity and him president and symbol of national unity. Koro presidency ok nya bedo candidate mar Jubilee. President nyaka bed president. Mondo campaign, mondo ji register kura to campaign kum ji te.
kaka president. Erokamano ahinya Orengo. Ineno ka juma mokalo bende migosi Rumige Kenyatta wacho ni sani riko oganda tieko weche mag yiero to dwani mondo wabed ni oganda nitiere kod kwe. Kendo dwaro mondo chak lamo dwe mar adek kochakore teko uchelo mondo bed kod national prayers. Mondo mi onene kasto bendo siemo jotelo ni sani rie kinde gi kik jatelo bed ng'ama bawach. Ng'ama wacho weche manyalo kelo pogruok e kind oganda. Maendi yo hachana. Kanyocho Uhuru timo mobilization mag voters e Central Kenya. Uhuru manyocho dhi studio mar akeni Nora akeni Kameme. Moya enyo kabisa studio kanyo moyenyo kabisa kaka president. Kose yenyo kamano to wuok oko to nyiso leaders ni odwani leaders okel peace. Peace ok nyal kel kiyenyo kae nikech tie videos manyocho wuok wuoyo marach ahinya. Ok nyal wacho ni wuoyo marach koni to kiwuok oko to wacho ni leaders obed gi kwe. Election, peaceful election. I don't know if foundation mar peaceful election and credibility mar election. Kawanyala invest a credibility mar election. So we don't need to tell Jiniba and obey peaceful election. We are going to have a peaceful election. To kao kwa invest a credibility mar election. My election okobe free, fair and credible. To peace of bibede kata walem odieche gutieno. Peace of bibede nikech kao kwa bedo joma credible. Ingeni siasa en PM. Yes. PM kanga ta chiel okoneno ka referee fair. To kinya ngise no bedi peace. Iwinjo je. Peace is dependent on justice. Koro nyako bedi justice, a credible election, then koro kwa bedo gi peace. To ko wacho mana peace, kaka Moi mane wacho ni peace, love and unity. To injustice to baro god jidasi. Okonya bedo gi peace. Okonya bedo gi peace kada is injustice. Manso ni koro wacho ni te ochako duoke ne IBC. Wadoge justice mondo wabed gi credible election. Kwa nyalo bedo gi credible election, voter register ma clean, election officials ma fair, election process ma fair, identification ma clear, ma free and transparent. To wabro bedo gi peaceful election. To konge credible election, to let us not talk about peace. Nikech peace depend on justice. You mean there? So kwa chako wacho ni wabed gi peace. To jominego tinego, kura tikwalo, jimose thogo kura, election officials bedo bribed. Pesa mag serikali itiyogo, government machinery itiyogo, police itiyogo to intimidate opposition. Then we cannot have peace. Nikech peace, kido wacho ni jobed gi peace, to jima ibedo oppressed are going to revolt. So in the process of revolting, they are going to disrupt peace. So peace is dependent on justice. Kata wale mano diechieng gotieno, to wan gi injustice, there will be no peace. So we must first of all say ni bana wabedo gi justice. Then kore kwa bedo gi peace. Awinjo kama ikelo nero Orengo. Chiel ka chiel ka wawuok e weche go ko sani Auditor General igeno ne obro dhi e nyim committee mar od bura. Ka bende sani ywak malich miwuoro wacho ni nitire kaka ing'ado ne bura ma ok ber. Kata nitie kaka itimo ne bura ma ok en bura mar adieri. Iparo nade wach maluoro Auditor General? Wacho ni poko tiyo ga pise makare. Adwa ni mokwongo gi mo appreciate ni Auditor General is a constitutional office mane waketo gi new constitution. Yeah. To give me no kill office of the Auditor General any mondo onyiswa ni kuonde ma processes gi procedures ok lu maber, kuonde ma pesa lalgo, kuonde mantie misappropriation, kuonde ma onge accountability. Yes. It is one of the organs ma wan kaka constitution waketo to ensure ni wan gi accountability. Kiwinjo ng'ata ma goyo Auditor General mano ng'ama odak e ndalo kanu makata kiwacho wach moro ni ng'ato kwalo pesa to mano is a crime. Adwa ni ng'e niya Auditor General no se bedo attempted mondo bed prosecuted in a case mar procurement manyocho timore around 3 weeks ago. Independent Ethics and Anti-Corruption Commission nyocho timo investigation kar mondo gi prosecute ji manokwalo pesa. Who are the two deputies mag Ouko? Gine gi recommend mondo Ouko mo bed prosecuted. Aneno aparo kinyalo last week neno ka Kiriako Tobiko no wacho ni eno ng'iyo case no te. Oyudo ka Ouko onge gimotimo to oyudo ka deputies gi ariyo ka Ken Muriithi gi ng'at moro kanyo nigi ketho ma is going to prosecute job. Ineno ka ji manie push wako ma en executive mar Ethics and Anti-Corruption Commission mondo giti gi mano mondo gigo Auditor General sani koro gi change tact. Sani koro gitere through parliament. Magi wacho ni pod gido investigate ng'ani. To gimomiyo jani bedo investigated. Aparo ni chiemo nitie mane president oluongo ji e State House mondo giwach corruption. Aparo kanye nitie video mantie mane president o threaten Ouko e wang'e.
ni huko dwa dhi investigate Federal Bank ma US, ni huko dhi kucho, ni huko chando ji, ni huko be wuoyo mang'eny ahinya. To huko to en ng'ama omi tich gi constitution mar Kenya mondo audit all public finances. That is part of public finance management. Mondo audit huko go prosecute ng'ato. Huko wacho mana ni bana ka nitie process ma ok ler. Koro ng'ama timo investigation CID, yes, ethics and anti-corruption, Korea to bigo mondo gitime investigation. Huko ko wacho ni ng'ato kwalo pesa. Huko wacho mana ni bana ong'iyo documents go. To en gi penjo moko. So it is the work of the organs matimo oversight kotelnegi National Assembly mondo luong gik mo huko wacho gi to penj jogi penjo ni bana kama huko wacho ni chalnade. Parliament should be defending and following up recommendations mago huko. Parliament should not be coming to question huko. Nikech huko is a professional, huko is a certified accountant, huko is a professional auditor. En kose kelo gidi onge malis owacho ni bana my documents manita somo raido kantie shida kagika. Parliament as the leading agency matim oversight onego beni kawo gino Parliamentary Accounts Committee gi Parliamentary Investment Committee kawo gino to investigate. Number 2 en Criminal Investigation Department mar Kenya Police. Gik muko se wacho onego beni penjo huko penjo. Gidhi gi penj ji muko wacho ni bana ng'ane dwaro ko penje wachgi. Number 3 an Ethics and Anti-Corruption Commission. Onego beni ko huko se make recommendation. The investigations should be based on the auditor's report. Auditor report wacho ni county mo kwalo pesa. Kar mondo udhu penj county no gimomiyo gi kwalo pesa, udhi penjo huko ni amo mi penjo no. So any wadake ndalo mag kanu ma ng'ato ka ng'ato ko yiene penjo. Iwinjo ka MP bukore to wacho no huko timo gigo nikech huko e jaluo to Raila be jaluo ni koro huko timo gigo ni mondo kony go Raila. That is wrong. Nikech huko wandike tich mondo team audit mar all public finances. To miyo report. Kose miyo report to entities mar involved in oversight. Kotelne gi parliament. Yes. Investigate to jimo yud nene gi makosa. Iwinjo Jeff? Itere e oda ng'enge. Jimo ko yud nigi makosa. Bedo cleared to gi continue giti. Nikech huko ko wacho kata ni kwalo. Huko wacho ni bana miwa ne explanation. Yes. Koro ko huko wacho ni bana wach ni nitie investigate missing information. To yine mani involved. Ibiro to wacho oh my ne watimo kama tigolo evidence tiketo. To wacho ni bedo mar kamano. Adwa ni ji ong'e huko ka ng'ama manyo ne ji tho. Kata ng'ama manyo ni dwago ji piny. Huko en ng'ama expose gik monego bed wang'eyo deriyo. To kise mana explain kata kiwacho ni bana Jeff nyochi kawo per diem to kidwoko returns kata onge receipt mi iwacho ni idho ndege air ticket mani idho ndege. Tidhi e odi tigolo air ticket mani idho ndege ticket kelo. To be wacho ni oruma kamano. Iwinjo Jeff? Ji ong'eyo huko marach kamano. Huko penjo mane to bana onego bed ni ki awuoth tikelo air ticket. Yes. Mondo itim go returns manyiso ni travel dog. Kisekelo air ticket there's no problem. Iwinjo Jeff? Mano e gima onego bed ni appreciate kaka jokenya. Aparo ni mano e monego bed ni aparo kaka jokenya mondo wamiyo huko kaka ok en mana huko kende. The office of the Richard General. Mondo wamiyo office no support, mondo accountability nikech office ne matimo no accountability. So kaka jokenya onego bed ni wariwore mondo wamiyo office of the Auditor General report. Kata beno huke mentie, kata kia King Kamawe mokawe, kata ka Sharif Nasir more mokawe, kata Yusufe mokawe, kata Mogaka, kata mana Mutiga. Ngata muka office no appreciate man office matimo accountability marwa makonyo mondo wangeni ang'o mwadhigo maber, ang'o mokwadhigo maber. Erokona nyaore wana no ka uko ywa ko wacho ni ntiere weche mag wichan kata ntiere kaka imanye e yo ma ok nikare. Awinjo mago duto achiel kachiel ageno mabro chakoro mondo mwachako discuss weche mabro timore kor jomo mantiere nieri kochopo nyomo nyino bro nang'one to gina ng'ogeni motimore wach ni mogik ne oganda sani ma wantiere higa mar yiero. Wach na mogik ni ji mapok nokawo ombulu. Yes. Ombulu idhi kawo nyaka dwe mar 5. Yeah. Koro kapok ne kawo ombulu polling center. Yeah. Kama ni dwago ombulu inyalo dhi office IEBC e constituency mondo ikaw ombulu mondo make sure ni nyingi ni register. Koro kik jowa ma nyocho yudo kipande late buogi ni aya koro gini obaya. Jowa nyaka ng'eni kaw ombulu pod dhi nyime. Yeah. En mani koro ok time polling center, yeah. Itime office mar IEBC. Mogik madwa na wach en kwa dhi yiero nitie weche mang'eny matimore kendo weche mang'eny mawacho. Adwa ni jowa ng'e ni bana yiero mwadhi yani dhi miyo iwe ywak kaka joma ni wayuak na witi okonywa, wayuak ni Rasango okonywa, wayuak ni Ragumo okonywa, wayuak ni Uhuru okonywa. Election mwadhi yani dhi miyo opportunity kaka jopiny mondo wabed gi chance mar weyo ywak kendo yiero gima nyalo loko oganda wa kendo nyalo loko pinywa.
Erokamna nya Richard Orengo. Winyi mabera iparo ne oganda bende ni continuous voter registration pod dhime. Mano rumo ne mana mass voter registration. Minyalo dhi apis mora IBC mantiere constituency level, Huduma centers bende timoge mondo mi ndikri kaka jogomburu. Achiel kachiel ne warango weche mabende nosebiro kotimore e juma nwero mokalo. Ko juma ni ochako rumo, wachako biro chako rugo twang'yo ni to ng'oma notimore kod juma mantiere neri, kae twang'yo ni to gin kod ranyisi mane e piny mar Kenya ka bende wachiko yiero. Kamano ero mende Kuku mar Wach kod anje Oloo Mbaka orito.